Nyakoromo ke jwang machiegni cheno mar makoromo dhi nyime osinyo chal mar fwambo donjo twak morango chal mar piny Kenya. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanyakoromo ke nyaka sango tantiere gi wenda ariyo ka migi thuolo mar mondo mi watwagi gimoso kiny makono gikono ne piny ochiewo ne geyo machal nade. Mana maling'ling kuom welo masebedo go ka ukinyi makawuono achiel osekorani Tiagas Obaka en town. Achiel okalo koko winjo Tiagas achiel okalo kanye. Ochal nade kama entiere warango chal mar piny Kenya wabiro nyaka e counties magi mondo warang ni Siaya to chiewo nade kawuono Kisumu Mabei Migori Mombasa kod Nairobi ka wawinj gi achiel kachiel kama entiere kar kae idhi bedo koda kanya ke giko ka entiere ka kod okil Gad Aguko mabende okinyi makona miyo thuolo mar mondo mi somo mokwongo kato bang'e wan ka kod Kevin Osido ma en director kata jata tije mano ka County Governors Watch okinyi makawuono. Wakili Gad Aguko yawre kendo machiegni chiewo machaladi mose oganda wa kawuono. Oyawre Cleo to kod jopiny te gi jokanyana mawinja. Achiwo maber ahinya lakini kana donje town seche mana biro kae to ayudo ka kendo se bagi moro makech piny kocha. To aparo ni kaka odiochieng' dhi samoro wang' no kwe samoro be wang' no med bedo maliet lakini walemo ni gik moko mondo dhi maber. Arwako ujite kendo watwaguru mokwe. Erokamano ahinya kendo mos ageno ni okolungi ahinya. Tinga wacho ni koyudi kanyo kolungi timako wangi tinjawe. Kolungi tiwawe otieki tije mano mar lungo kama ne iro no. Nyakoro mga jwang kama chelo antiere ka kod Kevin Osido yawre makawuono imos wan. Erokamano Cleo kendo erokamano kuom rwako wa e twak ma okinyi makawuono mar mbaka oromo. Abe akalo town gokinyi an gi bura moro e county assembly kacha gi officers moko ma watemo loso godo chik moro. Town pod ok ber nikech pod tik mar Tiagas manogo kendo misikigo pile pile pod dhi mbele. Kendo waneno schedule ma wacho ni gini biro dhi adhiya kama nyaka tarik 25 ikawo godo anniversary mar Occupy Parliament. Omiyo en gima chando chunywa to en ni wakwayo ni institutions mag chik kendo mago mag sirikal oripo bed ni tiyo tijegi. Jogo mang'anyo mithuolo mar mondo ging'any nikech katiba owacho kamano to jang'anyo bende mondo ong'any e yo mar ratiro kendo marito chik ma ok keth gir ng'ato. Erokamano ahinya kendo kama ntiere kar kanyo koro joma chako ka kod mago mag ng'anyo mabende orango odiochieng' makawuono en tondo chalo nade kendo weche gi nodhi machal nade mano chieng' tich ariyo. Jafwambo wadwa Cynthia Onyango ne ntiere ndara kendo kanyo madani mondo mwawinjane kaka sigana nobedo gigo manotimore e boma ma Nairobi chieng'no mar ng'anyo wawinjane kato bang'e oduogo kako twak. Okinyi makawuono e chuny boma ma Nairobi ng'anyo omako mach ng'anyo ma obagi kod rowere mawacho ni giseyo tim mar nek mar Albert Ojwang'. Ng'anyo makama obedo mapek kendo lawruok ochakre kind obila kod jong'anyo bang' obila dironegi iro malungo wang'. Kuom kinde machuok rowere moko machalo ma okodi ochopo kod rungni kod boka kendo goyo jogo magiwacho ni ketho kwe mar boma ma Nairobi kendo ni moko kuom jong'anyo bende gin mana jomecho. E kinde ni bende wan wawegi ne wayudore rot madiny e kinde ma rowere gi mani kod arunge ochako lawo rawerani kendo chako goye kod kite magiringo kuome kod apiko kapok orese lwet tho kod rowere mamoko mane ng'anyo. Rowere gi e ng'anyo kagiwacho ni giol kod telo mapacho ka magiwacho ni ok dew ngima oganda jo Kenya kendo giramo ni gidwaro ratiro wi tho mar Albert Ojwang' mayande owito ngimane e lwet obila. Kata kamano mano mako dhok en nie kinde mane rowere manore kod runge kod boka ne goyo jowetegi kendo hinyo gi marach obila nochung' kendo onge gima ne gitime mar temo konyo jogo mangimagi ne nitiere kind Nakuru kod Asumbi kokalo kuom gocho mane gogigo kod rowere mane chalo mokodi. Ote makende en ni ponono jalupo gai mar obila Eliud Agato kogwe town to ma e chakruok mar ng'anyo mar manyo ratiro ne jogo duto ma osewito ngimagi e lwet obila. Cynthia Onyango, Ramogi TV e chuny boma ma Nairobi. Erokamano ahinya Cynthia kendo gima notimore odiochieng'no ka irango nitie jal mane uso mask. Wakili Gad ng'ato oseseyo en seyo mosebiu ne ukinde ang'eni mano sigana motimo odiochieng' manyoro kano chwal jogo ma idonjo ne gini ne otimo ne otemo mane wacho ni e kinde mane gintiere e ng'anyo obila notiyo gi teko mathoth nyaka bonde mano ma lisasi nochielo achiel kuom jong'anyo. Ng'anyo machieng' tich ariyo
ni kaweyo machalare tek mano bila utiyo godo jong'anyo manowuok oko. Mokwongo kadwa wacho en gima lit ahinya kwang'iyo kaka ng'anyo ni endi nobedo nikech ineno ka ji manobiro e ng'anyo kane gibiro ne giting'o bandera mar Kenya, girwako mask to giting'o mana simu kende, to gikone tineno kigo ng'ato lisasi, ng'at mana mane uso, to jok mamiyo igoye lisasi gi giwacho ni ne gibiro protect biashara madhi mbele Nairobi mondo kik joma ne ng'anyo ka chocho wala mora mora madhi mbele i boma. Koro kopo ni nitiere ng'at ma nobiro e wala, tang'o momiyo en ema ichako igoye lisasi niendi. Magi kinyisowa kit polis ma wan godo ni gitiyo gi paro moro ma nyalo bedo ni omer, ma pachgi ok ler ahinya nikech jok manonego bed ni gikungo deal godo ne gin jok manoting'o ludhe gi runge gi pelni mane monjo ji, to mondo mi gi protect ji giyudo ka joma nonego bed ni gigolo e ng'anyo niendi. Mago eko koro e jok ma koro giweyo gitiyo godo jok moting'o ludhe, to jok monego bed ni gi protect jok matimo owendni gi monego bed ni gihakikisha ni odhi mbele goala ema kendo koro gichak gigoyo lisasi. Koro nyiso ni nitiere gimoro madhi mbele i polis kaendi ma ok wang'eyo. Nitiere intention moro ma jomoko ni godo ma nyaka dhi non matut eka wadhi ng'eyo gimomiyo polise ni tiyo gi kaka ne gitimo gik moko cha. Nikech king'iyo kuonde moko machalo kaka Luthuli Avenue piny kocha chande kucho chonde aparo ni chunyo wala kabisa i Nairobi kae, nikech ji matimo wala ng'eny kacha kabisa nikech dukni tindo to giuso gik moko mang'eny kabisa. To sama ne polise temo duoko joma ne ng'anyo piny, ineno ka pigi moro makech man gi rangi makata mana United Nations e ng'anyo maiga mokalo nokwero ni en gi kwiri moro mager kabisa. Pigni endi ne kire, to ne okire ne joma ng'anyo kate ground kae, ni kire nyake buildings mane 4th floor. Ng'at mane nitiere ofise mana moyawa dirisa mondo ti ma onego bed ni gi protect mondo dhi mbele go ale odiochieng'no endo kata ka ng'anyo dhi mbele iolo ne pigni endi nang'o, to sama iole malo kuro dong nitiere gik mang'eny bende midhi ketho. Koro iyudo ka polise gi guns mane giwuotho ga godo gi eki, nikech nitiere bende kuonde marameny omako gi ka giwuotho gi guns moting'o ludhe to gilawo godo jok ma ok oting'o gimoro amora manyalo kelo maundu. Koro nitiere gimoro madhi mbele ma gini endi nyaka non. Kamano to gikirango gi Kevin Osedo paro mokwongo e wi ng'anyo ni ka nitiere kweth adek, jong'anyo, obila kod jogo manodonjo e ng'anyo ma iwacho ni ne gin jong'anyo mane rakore kod obila kod jok manoting'o ludhe gi boka mane wuotho go e chuny boma ma Nairobi. Kuom parogo Osedo ng'ama nitiere kar ka iwacho ni ero ji te osedagi Sakaja ndikote mara wacho ni oyo anakia jogi kiwacho ni gin hired goons, ka Sakaja wuono ndiko gin hired goons to jopiny moko wacho ni ero Sakaja mo hire gi police bose bedo wacho ni awano kwa protect ng'ato kare ng'ama nitiere mix ne diere kae Osedo. Cleo onge ng'anyo manyalo timore ma ok opangi. Ng'anyo te kaka jalno ma osebedo at the heart of pango ng'anyo moko e kinde moko machon kata mosebete buche kamipange ng'anyo, onge ng'anyo madhi mbele ma ok pangi. Omiyo kaka penjo kendo penjo mipenjo en penjo maler adier, dware ni mondo wang'e ni jogi mapango gi gin ng'ano gini machop kama koro gavana loso to tamre, to king'iyo kaka ji loso kata mana e mbui kata social media to nying gavana ma Nairobi iluongo e yo ma ok ni kare. Polis, jatend polise be ose loso kendo kata nyoro be no dhi mbele gi loso mowacho ni gin to ok ne gipango, be gikia jogo manopango jok mane nitiere e ng'anyo ni. Jang'anyo madhi ng'anyo mondo keth gik moko kata mar mondo go ng'ato ng'ano manindo ore, to berne en ni wantiere gi chike kendo wan gi migepe mopogore opogore mag sirikal madware ni mondo konywa mondo wang'e ni to ang'ono momiyo jo Kenya penjore penjo mang'eny kabisa to duoko to onge. To wang'e ni duoko gi nyalo bedo ma onge nikech nitiere gaps kata thoth chopo e yore makare mag chike. For example, wantiere gi institution milongo ni IPOA. Ang'ono momiyo Independent Policing Oversight Authority ok nyal bedo gi thuolo makare mar mondo nyiswa ni wantiere gi cases maromo kama, polise mosebedo accused gin machalo kamagi, to cases ma wantiere gi wasetieko ma namba machalo kama, to moko bende nitiere ma ok dhi mbele nikech magi
ema miyo ja Kenya madwa ni mondo ong'any e yo maratiro gochunye nikech owacho ni tang'ono momiyo wan gi katiba moripo bed ni rita to rit nyaka jogo moripo bed ni rito chik to gi institutions gi te migepe gi ok titijegi ok nyal bedo e yo makare ka Kenya kae pile pile ng'anyo timore ji mako itweyogi cases dhi mbele to kwane ka kitiekogi sani kama wantiere ni gima mheshimiwa Governor Sakaja Osiepo ripo bed ni nyisowa en ni wan gi rameny mopogore opogre mag CCTV to CCTV gi omako Kevin Osido koturo duka mar ng'ane to owuok kokawo gima chalo kama magi ok wane katimore e yo makare mar mondo o protect kata mar mondo rit jogo madwa ni mondo ging'any e yo makare e yo mamuolo kaka Gado osewacho king'iyo jogo mang'anyo gibiro mana gi lwetgi lilo ting'o mana simu samoro ting'o mana pi mask moro samoro ting'o mask nikech effect mag tear gas aeto ting'o bendera mar Kenya kata an ka chief marachar to wacho ni wan wang'anyo e yo makare kendo waonge gi wach ng'ato to sama tin tudo ka jok moko rowere moko to idho motorbike kana wuoro kabisa ni karatinde wanyalo nyaka ng'anyo gi motorbike mogoye mafuta to gima wasebedo ka watimo Cleo en ni wan gi institutions mopogre masani engage nyaka gi the diplomatic community to wanyiso gi ni ahead of 2027 general elections yiero mabiro ni gi history mar Kenya ka ok wadonjo e gik matimore sani gi nikech magi gin bunde mag dhao mag podigoyonwa nitiere kaka we are being whipped in readiness towards this omiyo action dware ni mondo kaw to action mokaw gi mondo nyis jo Kenya ni OCS kata OCPD kata ng'ata manendo bedo suspected osekawe osemake nitiere chik madhi mbele gi ratirone jogo momak gi CCTV be onyiswa gin ng'ane gini chik mosekaw en chik machalo kama mar mondo wane ka chik no tiyo to ka wamiyo chik thuolo mar mondo ti to nitiere gimiluongo ni deterrence kata preventive measure ka nitiere ng'at madwa ni mondo dhi oketh ng'anyo to nikech koro chik osewuotho ewi ng'at mano ketho ng'anyo kata manendo turo duk ng'ato kata mokwalo gimoro motwe in a way manyalo buogo chuny ng'ato to wabro neno ka police tiyo tich moripo bed no ti e yo makare jo ng'anyo bende tiyo gi ng'anyo e yo makare ma ok gikwal gir ng'ato ok giketh gir ng'ato to mana nikech wadhi luwo chik kendo chik no tiyo tich moripo bed ni otiyo to impunity ma waneno e weche mag ng'anyo weche mag kaka sirikal tiyo gi particularly the police service ok apar ni biro konyowa e bedo gi trust and confidence e chike mantiere. Erokamano e chike duto kama intie kada guka du ang'abiro iri achiel kachiel. Wawinyane gima ne jatend piny Kenya William Ruto owacho kotenore koda mano wacho ne disbanding killing squad. Nikech gima timre sani ni mokwongo en ng'anyo kaluwore kod nek mano mar Albert Ojwang mogolo joma tindo gi oko. Mai gima jatend piny Kenya nowacho kinde mokalo. Wawinjane. Polisi wakabadilika wakawa ni watu wa kuwaua wa Kenya badala ya kuwalinda. Tumevunja, mimi nimeamurisha juzi ivunjwe ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua wa Kenya kiholela. That is the history we want to forget. Gada guko. Jatend piny Kenya koloso kinde mokalo. Samuel Oseni iwacho ni kata killing squad ni Gachagua oselieke ni giri to pod nitie. Joma nogolo Albert Ojwang mawego mokelo Nairobi. Sige ni thoth. Nde malungo weche makarora nte miwacho Central Police Station maik mokelo ng'anyo moganda wuok oko sani mokwongo kidhiro mondo mi jalupo ga marobila Elulagat mondo mi ogwe tao. Iwacho ni police onge gimoro ni stepping aside. En suspension kati iwuogi office mano kokalo e gweta mari kata resignation. We akunga chaka nena gi wach mari Eliud Lagat no mondi nikech hapa ni ene mitieke mogik to nyaka wa clarify ne jo Kenya ni e piny kae onge gimiluongo ni stepping aside. Employment law chik mar andika tich onge gimiluongo ni stepping aside. Gima wantiere godo en ni jatendi otimo ni interdiction kata suspension jatendi or iniwuon resign. Either iwe tich kata jatendi chungi e tich to bro wacho ni kopo ni watieko processes machalo kama to bro duoki to onge gimoro ni stepping aside. Kendo kisomo kata barupe iyudo kama achalo ayany ne jo Kenya okinyal kona ni step aside iwe tich matin
to kami wacho ni we tich no podi assign ng'ama iketo mondo tich makari ok inyal wuok tine michaki assign ng'ato manyiso ni podi ne tich emomiyo in gi telo momiyo inyalo assign godo ji koro mano machane mila kabisa to kwa donje wach mar killer squad ni an anyalo koni kama beteni ne wan kaka jo Mabei wan emo winjo malite wach nek gi eki nikech mokwongo Suba North constituency mawuoke bende chieng' Jumapil ne wan gi ng'ama chielo mane ochako negi e lwet polise ng'at mana mano maki kund diek to tere police station to bang'e noendo tiwinjo ni osetho report wuok ni odere kendo mano be report mano kungo wuok no central to kadwa wacho adier ma jodongo no wewa godo chon en ni kipidho ndiek kapod otin tidhi pidha mopong to kosepong makoro yie bedo maduong makoro chako chiemo samoro idek lokori chiembe to mane ende gima ineno ka sani timore kae tieri ji machalo kaka Talam gini iwinjo ka e simu mane wacho manogoyo nowacho ni dhi gol jo manotwe e sel ni iter mono dhi oshughulika ne Albert iwinjo ka statement ma ofisa machielo cha nondiko wacho kama noendo maiso ni chal ka gima mae gima nosebed ka itimo mae gima en kawaida kabisa kotimore ma OCS nyalo ga simu no ikelo ng'at moro kanyo to kauru ji mondo dhi odil kode kendo ging'eyo bende bet jo mekaw mondo dhi odil kode ge ni ing'eyo ne gi kongo mar siling 2,000 to gidhi gi go ng'acha adier king'iyo e piny kae ng'at moro mikiarigo afadhali wan gin wang'ere waseromo kamae to kinyal go la sani gotieno misoya e room motimo mudho nikech onge sel moro amora Kenya kae man gi stima iye cells tegin mudho okinyal gola mitera e ot motimo mudho mikona nitiere ng'ata iye kanyo dhi goye tadhi agoye gi chwang' adier motho koro iyudo ka nitiere miriambo moko madhi mbele mag cover up to gigi e kigidhi hon sirkal nikech ka ning'iyo kaka ne jogi dil gi jo maandamano ana wuon ne ane maandamano noendo makata kineno nitiere ng'at moro mano make Koinange Street kiso ilori achiel kuom jo maundu gi nen ng'ama nigi luth to noting'e pikipiki seche mano biro kanyo to seche mano biro polise no biro kodgi maloch police ne nitiere Land Cruiser ringo kamae to giringo mbele to polise ni e diergi to giting'o ludhe to onego bedni sa mantiere maandamano kopo ni ting'o loth to mano in jamaundu monego bedni maki to record ma wan godo kaka Law Society of Kenya nyaka gi sechegi onge ng'ata mano makne maandamano ni endi to ji to noenyore ji 22 mano record manitiere ere kaka wanyalo bedo gi maandamano ma waneno ji moingo 100 ka wuotho gi nyaunyo to wuotho gi beti to wuotho gi luth to onge ng'ato momaki kata achiel to seche magi timo kamae to police to ringo kodgi side by side to kendo helicopter bende timo surveillance malo maiso ni gini nitiere kaka sirkal nong'eye kasto ere kaka koro governor ma Nairobi biro wacho ni mago ne gin hired guns maiso ni oseng'eyo ni jogi ne obedo hired onego be no dhi mbele to konwa ne ng'ama no hayagi nikech kopo ne wacho ni nitiere gimoro kae nyaka isiemo en ang'o mako kinyal siemo no nyiso ni ine wuon gino koro nitiere gik mang'eny madhi mbele gi jogi eki matemo nyiso desperation e piny kae e law wacho ni the supremacy belongs to the people the power ma katiba omiwa mano e article 1 to dhi mbele amongst rights momiyowa and to demonstrate and picket mineno jogi ne exercise koro inyalo imagine kose gik ni sirkal misolo ne osuru dwe ka dwe kendo odiochieng' ka odiochieng' kendo transaction mora mora mitimo makata sani emeng'eyo gire credit e simbi kanyo endo mar siling 10 tidhi yudo ka pod ng'ada bathe ma sirkal misolo ne pile ogik kama ene desperate makoro koponi mondo rights ni obed protected to police koro bedo chien to gikawo guns sirkandi koro kawo guns ni mondo tami mondo kiki exercise rights ni tiparo ni wachopo kae nade wachopo kae nikech timbe mag njore ma polisi osebedo ka timo ne joma demonstrate to jo Kenya be osedhi gik kamoro ma ok ginyal ling gi gimoro amora ma gineno koro sasa ma polisi otimo tim mar njore to gibedo ga exposed koro mae momiyo sol godo guns mondo donje gine en cover up mondo gimoro amora ma wang'o timore marach jok ma wang'o in kaka ji 22 jok mane lisasi ogoyo ne gin mana ji 2 kende mamago to idhi wach ni police to koro ji 20 gito gidhi bedo attributed gi ng'awa ka wang'i dhi penjo tidhi koni ni guns no infiltrate kamano to bende mai moro osido ma jo piny samoro penjore koro ka jogo se infiltrate kata gidonje kin jong'anyo
Jaduong' moro nogo wiye gi loth bathi menti kanyo Moi Avenue kendo tipo mopogore opogore mane mbui kendo kama gintie achiel kachiel. Gima jatend piny Kenya wacho kotenore kod nek killing squad. Mano higa mar 2022. Kamano. Singo ni bende ni gimoro ma osedage kaka jatend piny. Cleo chando chunya kenda chandra kabisa. Nikech kaka na wacho wantiere gi chike moripo bed ni rito kaka ja Kenya irito. Particularly kaka police National Police Service Commission oripo bed ni tiyo. To kato bedo ni jatend piny Kenya Mheshimiwa William Ruto loso e weche mag killer squad. Power kata teko mar rais e katiba ma wantiere godo kawuono tin e gik mowacho go. Berne en ni kowacho gi to manyiso ni mago gik manitie. To bende king'iyo historia mar pinywa mar Kenya ni nitiere gigo mang'eny mosetimore thoe mosebedi ma samoro gi dho ngere luongo ni extrajudicial killings. Ni police dhi adhiya to mako jok moko to sama tin to senegi maandamano nitie chigaga ji gi bunde kamano. To wang'eyo ni wantiere gi institutions ma kata samitero ji police e arita mag ng'anyo to police ong'eyo obed OCS ong'eyo ni wa deploy so and so odhi donje maandamano cha sama chakre kama tai to dhi duogo sama chakre kama to jok moko dhi kawe to sama wuok ni bende wami artillery mopogore opogore wami helmet entiere gi uniform makala ne chal kama wuoche be rwako machal kama bunde be wamiye aidha manigi risasi kata mantiere gi rubber bullets. Gigite Cleophas indiko gi e record mar police. Maka chop sama koro police ok nyal golo accountability mare e kaka jo Kenya osehinyre police mane ogonyo ji manende ogoyo ji kata kapo ni nitiere killer squads masamori tiyo godo gi jogo mabe samoro wawinjo ni aidha jo siasa be nigi jogo mar sympathizers gi manigi uniform donje e maandamano gi police oripo bedni ong'eyo. To Cleophas kaka wacho mokwongo anasebedo e buche mipange maandamano asenyaka bedo at the forefront of maandamano. Kiwuok Central Police Station ng'eni onge police manyalo dhi maja Central madonjo kamiluongo ni kaka Ethics and Anti-Corruption Commission nikech mano ok en jurisdiction mare, mano koro en mar jo Kilimani. To ng'at ma Embakasi bende ok nyal biro mo operate e CBD nikech mano ok en jurisdiction mari. Maka chop kama koria kucha tini dwa donjri e arita ka mar jok moko to nyaka bedni tiere gimomiyo itimo kamano. Omiyo ng'ama nyalo nyisowa gimomiyo mago timore en ng'atno miluongo ni Inspector General of Police. Ma kata ka bed ni jatend piny lose weche mag killer squad en gimonyalo timo kanyo onge recommendation emonyalo golo ne chairman mar ng'amiluongo ni National Police Service Commission mabe sani wa onge go nikech ka bunge timo vetting mar commissioners gi officials mag National Police Service Commission. But nikech magi mane jatend Kenya wacho tarik 16 higa mar 10 dwe mar 10 higa 2022 ang'ono mosebetie eke gigo ma sirikal osetimo minyalo nyis jo Kenya nikech Mheshimiwa William Ruto osiepra to loso pile pile en onge kama onyalo dhiye moko los kata for more than 20 minutes onyis jo Kenya kaka piny dhi. Ang'ono momiyo o take advantage gigo matimore sani ma e reports temo golo pile pile gi jogo ma o appoint office gi nikech katiba omiye thuolo ni ka commissioner osetimo tije to parliament dhi timo vetting timiye nyinge go to en modhi to o appoint gi. Ang'ono momiyo konyiswa yo matiro ni kata bedo ni gigi na wacho 2022 to pod nitiere cases madhi mbele to killer squads ma wase identify gin ng'ane gini mogik institution mar police wantiere gi structures mopogre. Wan gi IG, wan gi deputy IG, mantiere administration police kod mano mantiere e gimiluongo ni General Service Unit GSU gi mamoko go. Ang'ono momiyo kwane ratiro margi e weche mag killer squads kata ka bed ni nitiere jogo mabedo identified. Omiyo ownership mar police nyaka bed gino ma jo Kenya nyalo mako e yo motegno magi jiwe kendo gisire to katieko klewana anamor kabisa nikech kaka gik moko dhi mbele to wachopo nyaka kama koro police inyalo twe go pingo mochunge court
gima ok ne nyal timre chon. Omiyo jo Kenya dwaro ni mondo we proceed on power of social media, digital accountability ma waneno kadhi mbele ni ka waneno kaka mana jo ng'anyo moko bende nyalo mako polis monyise ni mask mirwako ni en marango. Court no wacho ni kibiro ka to nyaka ibed gi namba ni displayed, face ni be nyaka wane. Nyalo bedo ni jogi ema gin jogo mar members of the killer squad ma kata rais loso go kata ma waneno katimo gigo maricho. Omiyo ratiro mar chik nyaka lu both to the citizens and also to the institutions marito weche mag chik kaka mag police. Kamano. Gade. Adani makpano ikanyo sangwena soromo. Adaka wiyo masani kaduogo. Tanga cha kodi kanyo kamwatie ko paro mantire karkanti. Ote madonjo kura mogijuang mathosa nyamantire SMS line o mainaria deka uchelo nono. Mbui mar Facebook. Ekin mamoko. Manaka mantire karkanti. Daya kosekala dek tok sangwen. Waka uyueyo. Kikidi mabo. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. I was impeached through Parliament for doing the right thing. I was touching people in high office in government. And so because I had refused to join them, then it was time for me to be taught a few lessons in life. Be comfortable knowing that as a leader, you must not have all the answers. I'm engaging with people of Nyandarua quite actively, and I'm listening. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Challenge maduong kabisa en mana mar jonyuol ma ok ochulo fee in time, and then nitie jomoko ma be ok ochulo completely, gidaro nyithindo with those balances, koro mano miyo obedo loss. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dao donge? Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yeng tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja dumba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibra timo what? Kijoki. Walung ne polisi. Yes, ajuri. Pape. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach. Sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mogi TV. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye kendo ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete obed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne jok moko. Injili ngima Sabato sari okinyi mana e Ramogi TV.
Machini kiro nyakura mwijoe moro mane podikete karaka chenro en mar mbako romo warango chal mar piny Kenya. To sani yana mondo miakale yote mora chel kaka to gada ngabi mondo miange duoka chel kachel. Cleophas Mosna osiepega mantiere karakanyo gada Aguko kod Kevin Osedo. Adiera makende ni Ruto noka opinye buo bandera mano mar jomatindo mane giluongo ni Hustlers. And nyaka sani poko keto ngala makare mondo mi rowere one ber mane gibedo promised. Therefore, we have an angry idle generation of young people who are better because of economic situation. So nganyo pod biro bet mangeny. Omio any little opportunity young people will go on the street. Sirkal kod jotendwa nyaka koro wuoge theory of promise and realize the practical measures to avoid idleness. Otherwise, nganyo en ratiro mar jopiny. And police nyaka chiwarita eseche ng'anyo. David Ochola, Janyabola Central Nyakach Ward, Kisumu County. Weche matie kanyo kotone kod ng'anyo wabendo sibido karakanyo mukongo yuduro mos muwo kum David Ochola Janyabola. Gad. We achaki kendo abe mos na David Ochola en ngat mosiep na inya. To ochiwo paro maliw kanyo endo. Kowacho ni Migosi Ruto noka otelo kando otemo please jomane tindo. To sama notemo timo mae notemo influence gi mondo kik gihera inya jok mane giparo ni jok moti machalo kaka Jakom Raila Odinga gini, Uhuru Kenyatta gini to gi joka Moi kano donjo gi wach mar dynasty versus hustler. Koro kano biro gi wach ni to nodhi appeal ne jok matindo to notemo wacho adieri ko wacho kaka jok manosetelo ne Kenya chon ne nego ji to kendo ne gikwalo mwandu mane gima nodonjo godo. To ne kaka ne ji ng'iye ne ochalo ng'at ma wacho adier. To adier ni ema nodhi omoro nyithindo. Koro waluongi ni nyithindo gi mago jo Gen Z. Ema nomiyo jogi nogone kura ahinya. To gima ne ok ong'eyo ni jo Gen Z gi nohero adieri. To adieri ni nyaka koro maintain. To chalo ka gima gini otame maintain. Koro emo ineno ka seche mane ochiwo statement ni nitiere killer squad, ma killer squad no nyaka dibed disbanded. Ji tene paro ni gini dibed adieri. To embe koro kodhi odonjo kacha. To chalo ka gima odhi oyudo kaka sirkal osebed kitayo Kenya kae. Upogore gi kaka noparo. Koro embe gino dhi confuse makata mana kaka odhi disband this killer squad. Chalo ka gima otame. The only thing masa moro nyalo bedo ni otimo en ni rebrande. Oluonge mana gi nying moro mopogore lakini joka gin mana nitie. Nikech powers ma president ni godo en commander in chief. En jatend polisi gi jolweny te. Manyiso ni ngata kata ma DIG kata mana IPOA gini gi magi tete ni e buo nikech ene giko ne nyako appoint jogi. Kopo ni en owuon kaka no wuoyo seche mani neno kaka recording no gole no feel ni nena affected gi killer squad ni endi. Gima no kuongo timo mondo nyis jopiny ni killer squad ni okodwar. Kunde kata mane en owuon obed affected kopo ni ntiere joge ne moko no negi gi killer squad ni on ntiere jok moko mong'eyo mano negi gi killer squad. Dino se kaune gi atua. Unge ngata miwinjo kosewacho ni jogi wase narrow down watimo investigation e police kae wado ni ng'ani ne gin killer squad ne gin part of killer squad ni endi to gi osetergi e court makamae. Unge ng'ato nyaka kawuono are 2022 mosetere court ni ne en part of killer squad kata mondo dhi explain nek mar ngata mane otho e lwete. Poko timore nyaka kawuono. Gimose timore en ni sirkal kendo office mar Attorney General initially incho sebedo ka fight mar kik ter jomoko e court. Jok mane ni kani NIS mano bedo involved gi nek mano nego do waindi ariyo mane keno wuok ole Sereni. The same sirkal ema no sebedo ka tamore gi office Attorney General mondo kik ODPP oter jogi e court. Koro neno ka gir killer squad ni okwe. To kendo ka kora kelie wach mar tho mar Albert ni endi. Gimora achiel ntiere kae ma ji mang'eny pok openjore. Iwacho ni Albert nodhi okawe gi polisi auchiel. Nying polisi gi ok osemiwa. To Talam ka ono miwa nyinge to miwa ni ene OCS mar Central. Mukona ko miwa nyinge bo miwa designation ni. Lagat be wang'eyo designation ni. To jogi tetete poko nyisi ni ya gine economic crimes, gine serious crimes, gine anti-terror, gine motor vehicle theft crimes, poko koni department mora magiwuoke. Nyalo bedo ni ne gionge department, nikech kaka wang'eye anti-terror emonego bed ni samoro dhi to omo ng'ato mabei, nikech thothne kaka wang'eye itime sani, en ni anti-terror bedo tried Kahawa, low courts, to gi JKIA. Economic crimes be kamano, especially cross border.
Koro onego bedni wang'eyo ni jogi seche mane gidhi omo kijana ni ne gin wuoke which departments mondo wang'e ni to department mane giwuoke ni ne onge kote Homabay kae mane nyalo temo makosa ma kijana ni notim. Koro mano nyisi ni nitiere kaka pod iumo that terror squad gini nitiere kaka pod giumo ok gidwa disband nikech ka dine gidwa disband dine gisewacho ni ng'ani ne wuok e squad makama nikech polise te ng'ato ka ng'ato bedo assigned a squad dose wach ni ng'ani ne wuok e squad makama. Koro waseyudo ni jo squad ni osebedo ka timo gik moko maricho or jo squad ni giwuok e department ni to nonego bedni kijana ni ka gikawe titere kama to mago te okiwinj ka ng'ato wuoye iwacho mana ni ne gin ng'ane gini osemak gi to wacho rumo gi kanyo. Ogi gimo miyo jo Nairobi ema omo ng'ato Homabay ka gima simo koro internet okati kata connectivity mar police nikech oripo bed ni rusa gimilongo ni protocol ing'eni police service kata defense forces yen ga gimilongo ni disciplined forces kata services moripo bed ni order en gima flow kabisa maber ma penjo ma wapenjo jo central yi oripo bed ni ja Homabay ema duoko to samoro protocol be no kadhe no ruko eno papa ka juchio to wachni no mga ndugu moro milongo ni Albert from Homabay to kata mana gimo miyo oko wachne to nikech waseneno especially kantire gimidwa pand kata interests moro mopogre ma samoro kleo nyalo bete jam wan jogo madhi Siaya West Yoma samoro wabuok nikech iketu wendara to samatino no kam fululeni mar police ni nitie mtoka moro ma weu otinga ngo ni nitie ng'ato ma gidhi omo ti ome seche ji to what is the inconvenience to en issue machalo nadi manyalo miyo koro timore kama to samoro ne ok ne gipar ni family kata mana community mar Albert ne nyalo miyo Kenya sani and the global community penjo machalo kama magi gin gigo matimore samoro Nyasaye no pango ni nitiere reforms midwa ni mondo ketnwa e police service kai to part of those reforms kaluwore gi duond jatelo mar Kenya ma ene mo appoint jogi gichak nyiso wa ni killer squads gi jo Kenya to ng'eyo gi kata police mane ne wa part of this part and parcel samoro yudo kata nitie police mo or osene wo ng'ato modhi mopondo kamoro kuchiew kinyne tudo ka obende ose ka goe bunde ng'ano mogo e bunde authority mar go e bunde no ng'ano manindo chiwo tang'ono momiyo as a source of evidence person of interest POI aumo minege seche machalo kamaro obe magi yin gigo matimore kendo gibro konyowa in terms of reforming the police service to wakwayo ni mondo police service be ochak ng'iyo ni to ang'ono gini ma wanyalo timo mondo we boost that trust and confidence keche king'iyo for example gado wacho weche mag terrorism to king'iyo radar mar Kenya sani cases kata mana blasts kata attacks odok piny matin waneno gi mbele kai foreground nigi dok piny to at the back end nitiere a lot of things jogo mimako gik mabedo foiled blasts mabende bombs mabende be iyudo kuonde moko mana nikech ja Kenya winjo ka ng'ato wacho gimoro to dhi ka police to wacho ni by the way abet kamoro ta winjo ka Kevin gosiepene okang'eyo gi to winjo ka gi wacho gima chalo kama unyalo investigate mae kaka wadwa ni mondo police service maroma Kenya ka oti gi jo Kenya mondo trust and confidence oduogi kendo mondo duoge yo makare manyalo miyo japiny teko mar mondo wuoth e police station mo wach ni nitie gima neno katimre kamoro to komora kora kwayo ni mondo udhi take action kata mondo investigate but kaka dhini to buogo japiny kech koro kata police station kaminyalo ringe kata ka gimoro lawi oselokre kama koro inegi ji katieko nikech David Ochola olose wach mar youth empowerment anobuoga kendo kabisa nikech king'iyo budget marwa nikech magi weche mane jatelo mar Kenya owacho kendo siko wacho pile to problem manyalo bete gik ma jatelo wacho en ni budget mar midhi tim godo gikegi kata gigo moripo bed ni siro jo Kenya nikech kano dhi Homabay e Madaraka Day to wacho nwani kazi mtaani duogo but king'iyo budget masani dhi chako tich 1st July to kineka under social protection kata youth empowerment omi kazi kwa vijana teko nikech pesa moket kacha ng'enyne dhi kuom jogo masani hiki ging'eny kata the elderly but ang'ono momiyo okwaneka bulge mantiere kani youth bulge ma Kenya nitiere godo kani the unemployment levels kidhi e families sani mang'eny sani kata kichio tido koseketi e WhatsApp groups mang'eny mag jotuo
jogo madwaro tich yosero ni CVs kanyo giparo ni koro kibire eramogi kama to ine minye ji temo ripo bedni ndiko gi tich. Mano nyiso wa ni the state of affairs okber, the state of the nation okber. Omiyo ka serikal nyalo timo gik moko makonyo nyaka rowere, particularly budgeting for programs. Manyalo miyo rawera wuoke ot sariyo kata sama oripo bedno wuoke to dhi to o engage in something productive. Ko sweat kacha boti to kata kaja siasa moro nyise ni biuru mondo wami unge kata gigi mondo udhu keth gimo to wacho ni anaol kata nikech nitiere gimoro makonye mar mondo ket pesa e ofuko mare. Kamano. Weche thoth nyakora moge Jwang. To debed ni tipo mwadhi tugo karkani en singo manolokro bedo miriambo ne oganda jo Kenya koso ang'o mane otimore hihi. Adana winje duond jatend piny Kenya. Gimomiyo noriembo George Kinoti, jatend DCI machon. Kaeto bang'e ang'o duogo winjane bende singo mar jatend piny Kenya nochiwo kinde mag yango manifesto mano mar Kenya Kwanza. Manifesto mare nowacho ngotene kod weche mag nek. To sani bende osedago ngima makamagi. Koso gin mana miriambo ewi miriambo, singo malokore gowi. Wawinjane magi. How did Kenyans end up being killed in this manner? And then it was business as usual. 30 bodies in Yala. There's 17 bodies in Garissa. I don't know how many bodies were. You know, people, you know, there was a container here at the Nairobi area where people were being slaughtered in a police station. How did we end up there? You know, what kind of rogue, you know, institution? And that is why I fired that Kinoti man. You know, because I mean it's not right. God agoko acha kodi mane gimono riembo George Kinoti ang'o mabedo matek mariembo e tich IG Kanja, Amin Mohamed, Eliud Lagat ikin jogi duto mose luongi e chenro mar lal ngima mar Albert Ojwang. To mano kende nano morocha ne ntiwa kata kod Jafet Koome weche notimre mathoth manuwuok e pis sani kama ntiere ka iwinjo kanyo en series mag singo miriambo mewacho ikinde ka kochopo to wiji wil koswan gi tuo mar wich wil. Kle wasebedo kwa gombaka kaka nyikwa Ramogi koro wuoyi kaka okil matin. Ka Migosi Ruto wuoyo kamano en gima lit na kabisa. Apani na mada ka wanga. Kech ntiere client na ng'at mang'eyo mano maki. No make Busia. Odhi kode Kisumu. Owuok kode Kisumu. Odhi kode River Yala. Kutwe wang'e. To igoye sechegi e pickup man gi civilian number plate. Pickup wase timo search mar nyingi nie nyingi kambi moro. Gikone ka wach ni ochoponwa nwa manye mana design mane neno ilaw godo Ojwang en mane mar richa ne tek matin. Ojwang ni jogore goto kila. Macha ne tek matin. Nwa ringo kabisa. Mo dio nin kode ke richo. Ochako buko kode ke richo. Odhi kode Nairobi gine. Odhi kode mazingira maybe wacho no Ojwang no chopeni. Ugo kode kanyo dhi kode Mudhaiga uchako kele Central to onge kamora mora manobedi booked. Gikone to nwa manage rescue we to nwa yudo kose goye kabisa. Ngani pod ngima. Nwa yudo kose goye kabisa. To nwa report Iraipoa. Mano manandalo Kinoti. Ne wa report Iraipoa. Nyaka kawuono gima wan godo mowuok Iraipoa ne gioro nwa text message manyiso wa ni receipt number mar complaint en kama. Are 2022 July nyaka kawuono. Aya. Mano nyiso ni gigi ne gin gik matimore adier. To ka ne gin gik matimore adier, to ng'at maker kose wacho ni samate Kinoti ni etelo, ji ni nego. Manyiso ni otemo wacho ni Kinoti emane oversee nek mar jogi. Okoromo mana mondo owach ni Kinoti wuogi nikech inego ji. Onego bed ni Kinoti noseketi mochamo gimiluongo ni plea, masani case dhi mbele. Koro manyiso ni ntiere mana kaka jogi gidwaro ni giwuo ni giberore lakini gigi gin giwegi gibe gidwarogi. Koro samoro dir midhiro godo ng'ato ni mondo wuogi samoro ng'ato dwa mana rwako ng'at nikech kopo ni mar Jafeth Koome mancha no wuok higa mokalo bang' ng'anyo ni ineno ka okelne ni ji ne ng'anyo to inego ji koro wuogi. Donge tho mar jino ema nogolo Koome te ema nogolo Kinoti. To joka onge ng'ata mano pinpoint Kinoti
ni Kinoti nooro ng'ato mondo odhi otimne ng'ato kama kama. Gicha ne en gima iluongo ni command. Manyiso ni you are the one in command. Ka ofisa ni eboi to gitimo gima rach, then you have to take charge. The same thing ochako timore gi Koome. Koro wachopo situation makoro ka death tiluonge ni akirikiki. Kama koro en very direct. Ma iwacho ni ng'ani Lagat noro police. Iwacho ni ene manumbe the complaint. To complain nene bose manye police station mora unge police station mose chiwo obi number Malagat no report godo gini. To penjiri anena efficiency Malagat nyalo report godo gokinyi to ba isaboro police osechopo godo Homa Bay. To report ne be onge kamora mora mondike. Kasto mae ngat ma podidwa koni ni ok nyal kata mana kone mondo step aside. Kendo king'iyo ka CS mar interior wuoyo to wacho ni wabro kalo bridge no kwa chopo kuro lakini ma ok wach monego bedni ogi o step aside. Dine bedni en wach mar command ne Lagat ngato nono kleo moro mano make complaint to Lagato mi officers auchiel ni diuru dhi investigate wajni to officers go dhi to gimako Cleo to giwacho ni wadhi investigate ni nyalo wacho ni mano mar command to ma mi wacho ni ooroji ticha kiwinjo samose ndik nyaka statement iraipoa ka statement wacho ni ene mane okono OCS ni mondo mak ng'ani to kendo chak man jomoko mondo shughulikiane to ka police ni temo tamore to kone mano order mowuok malo mae ng'ama nonego bed ni wan godo e court ok en enough mondo konwa kata ni o step aside be ok en kata enough mondo riembe mani tich onego bed ni osegole tich to se make mose tamore kata iye kethne e court kacha ma kes ne dhi mbele nyisi ni ntiere gik moko ma joge temo timo mana mar moro wang jopiny ntiere weche mage wacho mana mar moro jopiny to gin giwegi ok gibelieve gigo iko emomeneno ka golo Lagat tek ne gin nikech samoro giparo ni mano ng'atgi or nikech samoro giparo ni ntiere siri moko mung'eyo ma gisetimo kode. Erokamano ahinya. Kevin Osedo, ang'o miyo golo gi tek koso nyaka gini chop mag goni yodi machiegni kodi? Iwacho ni jod bura no wuoyo mager ahinya kane gini machalo kod Marco Albert nomako achiel kuomgi mano jaod bura gini ka dipo no chopo machiegni kok ne ni gini chiegni kodwa ahinya nikech sani kichaka gi mochiegni gi japiny moloyo jotelo gi manya miyo giling ka dipo no bila ni tudo direct ahinya ng'ama ni lemo maromo mar DIG kod ne kabila mano timore roundabout Madaista mano mabath ni nika Bath City Mochari ka de bila man rom kama chadentie de koko chal nade jatend piny Kenya no loso updates ni miyo wasaka sa bang sa kasa ni konwa ni omak joge ma ng'ato duogo penjo ni kwani nonegi gi ji marom nade gik machalo kama ka timre kinde ma jatend piny tiere to ling mare ema chal ni gokoko mathoth moloyo kinde mokalo. Cleo ka nitiere gik moko adek to gigi adek gi anyalo luongo gi ni they are constitutional matters. Mokwongo en political interest nikech inyalo ng'iyo ni penjo ma samoro wanyalo penjre ni amomiyo jatelo ka jatelo nyaka bed gi jatend polise mare kata jatend jolweny mare. Kich nyocha be waneno ka jatend jalweny olokra loka noyudo accident to wantiere gi jatelo moro to kata mana transition be ne waneno kaka nobedo managed kata mismanaged depending on kamichungi to mano timore mar mondo institution mar defense forces kod police service anyalo luongo gi dho ngere ni bedo protectorate mar the political class. Nitiere pinje moko kaka America kae ma interest mar jatend United States Metropolitan Police kata rais kia nikech king'iyo kaka institutions go tiyo to chopo mar mondo ene motimo those appointments nitiere powers gi kama itimogie kama gigike. But kibiro Kenya ka to katiba marwa wacho king'iyo article 240 from 245 kadhi nyaka 246 gini lwet rais en gima otegno kabisa nikech in gi gima iluongo ni National Police Service Commission ma en ema odhi recruit to bang'e to bunge timonwa vetting to ng'eni kata samitimo vetting ni bende the political mindset ma walosicha is active and alive nikech wan wapenjre ka ni to kane rais loso ka no and that is why I fired that man called so and so to bunge noripo bedni exercise
checks and balances ne rais kata senate tok ne wawinjo ka penjo ni to ni fire why imiyo wamana story ni bodies were found kia ya lautimre kama ngomo timre kama but okwane ka penjo gi bedo eduoko gi eyo maratiro. So the hand of the politician, and particularly the politician in power, bedo a very strong aspect. En giteko kabisa kaka jeshi tiyo kod kaka police tiyo. Last year kane ji ng'anyo kato jo Kenya wacho ni tero jeshi mondo dhi orakre gi jopiny is against the law. But the political class notimo gimoro amora ma ninyalo tim ma waneno ka jeshi for the first time owuok mochako loso kendo engage gi jo Kenya kata against ma waneno nyaka ka chike be indiko kata mna gotieno gik moko riko bed ni timre 2025 pinywa mar Kenya ka number 1. Number 2 en gimiluongo ni institutional influence. Institutional influence manyiso no office no tije en ang'o. Ka IG gi DIG the appointing authority marais nyiso wani I fired nikech nitiere appointing and disappointing makore firing ni enemo appoint the head of that institution manyiso ni kata sama IG dhi TV makoro loso gi jo Kenya e wang jowi ni nyeni gigo konyal timo ka rais kia masa mori nyise ni iwachona ni dwa dhi through the cabinet secretary idwa dhi loso gi jo lendo idwa dhi nyiso gi nang'o cha araurna uru statement no to bang'e idwa ka upenjo koso kidwa ka upenjo ya jatelo ang'wa ka upenjo akidhi ka upenjo to kara waweya mano wene jalno mochung' ne weche ma communication ondik ne jogo gik midwa ni mondo dhi wach nurum kamano omiyo samoro waneno kaka institutions gi opangi to samora bende chanda nikech CS nigi head of communication mare, PS nigi head of communication mare, IG nigi head of communication mare, DIG AP nigi head of communication mare, DIG NPS nigi head of communication mare. Aomo miyo gigitimre kama nikech institutional influence manyiso ni sama IG nyalo bukre nodwa ni mondo koro o resign to nitiere kata sama koro rais kia Mheshimiwa Ruto, William Ruto nyiso wani that is why I fired him. To kata kano appoint Mheshimiwa Kome nikech I watched that aparo kata nine wantie kai studio ka. To ne en gi confusion moro nikech ni penye ni to koro seso monwa your new order of power to IG tiweyo nango. To lokro wacho koro no penjo Mheshimiwa Kinywa. There was something going on with the IG. Have you concluded it? Kamano chik oke kaka uripobedni itimo gigi but itimo gi kamano nikech number 1 ma wadosecha political stability. Ae mogik en gimiluongo ni personal accountability Cleophas. Personal accountability manyiso ni ya gigo mitimo kaka IG kata obedo ni in gi power to intiere nyaka gi institution to in conscience mari as Inspector General of Police kata Deputy Inspector General of Police nyisi nang'o ang'ono mineno katimre context kinego nyithindo kigoji kama ka police donjo kendo kata mna jogo mabeyo wasilungo ni killer squad bende infiltrate the service tikia your own personal space chalonadi omiyo magi yin gigo masamoro mono wang'eyo adieri manitiere but bottom line enni the political power mantiere in governance nyaka bed gi protectorate mare moriwo jo police to riwo nyaka jolweny to ma en gima timore pinyo duto te idhi Uganda idhi Tanzania idhi kumora mora makmana ni kaka they are being established gimiluongo ni legal framework emopogore kamano erokamano ahinya weche thoth kachiel koda ka otimore donjo karka leo sekalo 31 tok sang'wen e thuolo machielo mwaka oyweyo mar ariyo kendo mogik aduogo karka abiro kod penjo ma bende intiere godo e twak mamoko bende madhi bedo kae ka warango ka waloro mago mag ng'anyo nyakwara moge jwang' aini pod githoth ahinya mantiere karka to akaw mana ywe masani aduogo kodgi bang' yweyoni kik idhi mabor. Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages?
Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Penj laktar ko kalera mugi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kende nga morna mar bedo kod odiechieng kod odiechieng. Mande panasa kwedidi ne kike udhogi no but parne. Samara mara mai ni we ni ketho weche. Onge gima nyalo lokore kidhauna. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso sadek mar okinyi, mana e Ramogi TV. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dongi. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama indika police timang'o. Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibra timo what? Kiki. Waluong ne police. Yes, ayuri. Pape. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni nyakoromo ga jwang kendo wantiere kar kae chenro en mar mbako romo wadhi nyime ka achiel mar mondo mi warangi ne waneno gi yo machal nade kendo ka wantiere kar ka en thuolo mayudo mar somo ote gi akal ote man moseor kar ka achiel kata ka mantiere e mbui mar Facebook kod mago mag SMS. Shemo to wacho kamani greetings Cleophas Salotwak kendo mor. An gi pacha aparo ni Kenya piny maber mogik e East Africa. Piny mirito gi chike makare. Dad nigi paro mopogore ka the line no. Aya. Gimarach gi pinywa ni en achiel. Japiny orit matek gi chike mano ma gichako ketho right gi mago ma freedom ma omigi. Onge piny manyalo dongore ka chik okoluor gi both parties. Owacho kanine an aparo ni jopiny dhi overboard. E tho mar Albert, suspects have been arrested and investigations are ongoing. Why do people go on street? Penjo kanyo. Mar ariyo, en ang'o miyo jong'anyo dhi e dukni kendo hinyo jopiny. Police gi owetewa, gin owetewa gi nyiminewa, wuonewa kod ewa. Nyaka waher arita kwe kendo wati kanyakla. Ka ng'ato kwalo duka kendo ting'o ligangla, ng'atni ka obila ochiele gi magina ere chandruok. Nyaka sama oloseni, an okane tiend ng'anyo. Nitiere several cases ma jopiny assault police. Giyanyo police
kendo gigoyo nyaka police to police oling ti nikech IPOA gi Internal Affairs Unit ka onge luor mowinjore to Kenya dhi chalo gi Somalia, Sudan kata DRC maonge gi order. Gad mano ote mara obila Seth Shamotho winjo kanyo kama wacho ni obila ko yudi ka ituro duka kinde mine ng'anyo to chwadi risasi kona Damas chano kosango mano mantiere kar kanyo nego bedni akaw adhi e twak machielo to adani mana mondo lor mar Shamotho ni monde kaka to bange mana mapiyo piyo dakika achiel ka mondo mi watieki an kodi an ka winjo ka neno gik ma Seth Otho ndiko okonyore ni en obila nikech ka en obila to already waseng'eyo side ma entiere to wang'eyo mokwongo ni ng'ama ne uso mask cha noting'o nyaka bade magima ne nyalo timo ne mogik nikech wang'e ni JSU ikonoga ni chwad ng'ata mayudo ne nyalo chwade mondo ringo wuogi e dier ji kacha chande mano kende to goye gi lisasi macha was overboard makoro dhiera mana nono ka en obila gimotimo gi bundene nikech chalo ne onyalo njao ji kabisa kendo mar ariyo onge kaka wanyalo wacho ni nikech joma obedo arrested koro kik mak ng'ama chielo ma ji feel ni mano is the key suspect ng'ani nyaka maki to mondo mi wakonye mogik Seth kiwinja maber alemo ni mondo imed ng'iyo sana Radio Ramogi gine Ramogi TV kendo winj Radio Ramogi mondo ing'e news kachiel ing'e adieri mar gik moko te matimore e piny mondo kik iwuo from the side mana mar paro kaka ineno gik moko. Erokamano ahinya. Kevin osedang'en ni paro medo kar kanyo tikora nitie wach mowasia dalau. Mokwongo anaparo ni Shemo loso maber mak mana ni gik mawacho go are limited to kaka japiny neno gik moko. Mokwongo japiny onge gi trust emomiyo kata wacho ni nitiere jogo ma osemaki, suspects have been identified, cases are going on, to ma en gima timre ga pile gimiluongo ni status quo. Wang'e ni kata kiny gimoro biro timre to bang'e kendo weche masani chando wagi wijo Kenya dhi wilgo institutions ma walose wigi ka pok osetimo maber mar mondo o instill trust and confidence. So miyo jo Kenya bro dhi adhiya e streets kata bedo ni ji osemaki mokwongo nikech rais oling e weche machalo kamagi, but mar ariyo kata mna jogo manosemaki ahead of time, so bed during weche mag Baby Pendo 2013, 2017, 2022 kata mna maandamano moko mane timre kore kagi okwane action malongo manokawe. Namba 2 kwelo makwalre duka police oripo bed ni mondo mak ji mondo tere sel to kwane again ka jogi bedo arraigned in court okwane successful cases of theft and destruction of property nikech ndugu Othuo ng'eyo ni police ni gimilongo ni police service order to wan gi chik be milongo ni penal code. Tij police milongo ni utumishi kwa wote oripo bed ni koyudi kituro duk ng'ato timaki nikech mano koro ywara ruba ijakuo then nitiere chike ma koro dhi tiyo kodi kaka jakuo kata jaketh gik moko mag ji to kwane ka mago itimo kako ripo bedni ni timore. Erokamano ahinya kuom paro makamano. Nyakoro jom pod korango chal mar piny Kenya dol moa e kaunti ma Siaya wawinjo ne jopiny ma Siaya kako loso karango kaka chal mar piny Kenya bende rengo e gigo malosi sane gima bende biro e twak maluwo mae wawinjane. Serikal mar Mheshimiwa William Ruto serikandno ok ober nikech gimomiyo wayudo ka ng'enyne weche nitie matindo mag koko. Iyudo ka samatin en ng'anyo, samatin gin weche mag nikia dondi koni gi koni nek ni kanyo ok ber ahinya. Nyithindwa matindo inego kendo nyithindwa go ka giting'o duondgi mondo winjgi to kar mondo winjgi tinegogi. Mano ok sirikal maber ahinya. Onego bed ni sirikal tiyo gi duond jopiny gima jopiny owacho nikech ong'eyo ni nodhi e telono ka jopiny ema noyiere. Frederick Otieno Wira among'ere kaka paro ajalego ka ruoth madaka welo kaka ng'anyo madhi mbele ni mana kaka ji wacho kabisa kama motung piny kamedhiye en cost of living kendo one against this government. It is not because jomoko yier minister,
it is not because jomoko chiemo to wano kwa chiem. It is because this government is failing us in our responsibilities as parents. Why achwa kanyalo yudo 3 meals a day. Kaka wanto wege wane pudho 3 meals a day. Sadi ota mi dhie iboro doka saa abiriyo eno sutrungu kuon. Sutrungo jen saa abiriyo. Which means kuon chai mane imadho kiny. To saa auchiel ichamo kuon. To saa odhiambo ichamo kuon. Mago gima onge sani program mar janyuol. School bende ko yiriam ni nyathi kaka nyathi janyuol yud pesa matero go nyathi school onge. Ohali gore piny te sandi kidhi center ka center nyaka yud duka mogore piny nikech road tax moketnwa. Koro sirkal nyaka los piny owe keto ni koro mzigo ma sirkal oketi go kwana ichi machandre. Sirkal nyaka yier jogo mar ideas manyalo kelo pesa moro e piny kaka manyalo loko ngima mar oganda mondo oganda go oyud kaka chulo tax yo makare nikech onge kaka inyalo chulo tax igima kigolo siling 10,000 to only difference is only 100 shillings. Nisande oketi ni kiwaro gimoro to profit mido en kitig siling 10,000 to profit mido en only 100 shillings nikech sirkal okelo tax rogue tax bonyo. Mano wach mawuok Awelo e county Siaya. Gigo thoth ahinya mano warango gi achiel kachiel. Mane gima timore e kindwa kaka oganda. Kendo mano duond jo-Siaya owinjo gi kar kanya achiel kachiel. Ang'ende waen mar golo paro bende kotone kod mano tana miu thuolo mana kang' wasudo kod twak achiel kachiel. Nyakwara Moge Jwang nitie sigana moro kama dani mondo mi awinj kae kato bang'a bia achiel kachiel ir Gada Guko kaachiel koda ka Kevin Osido. Sigana Nyakwara Moge Jwang, jatend piny Kenya William Ruto omedo dok ne okang' mano mar keto omenda mano ma ing'ado jotije pacho kae mane gedo magudi manengo gi ogonyore kendo tiyo gi omenda go e chenro mamoko mago mag dongruok magibiro bang' riwruok mago mag jotije mar kotu kod moko kuom josiasa maketo piny owacho tesre se okang' makamano. Lydia Kyon loso sigana makama winyane ka jatend piny Kenya pod nodok ne chenro machalo kamae mare wacho niero sama entiere ka odhi bedo kata kobiro yo machalnade kata kokwa winjo gino ma jatend piny Kenya wacho nikech thuolo madong godo e saa gima odhi wacho kanyo gima asesomo ka kendo wasewinje kachiel kachiel. Achako kod Gada Guko kik wadhi kata sigana no koro mondo mi warange ka kama entiere ka ochal nade. Anaparo ni gima jatend piny ne dok ne chien no kore kodok gima onego bed ni otimo kichik nikech ka ing'iyo kaka noket gimar housing levy ni endi ne gi structures ma okuongo ne onge kata mane chik kato bang'e do nochuno gi ni mondo gilu chik kato koro gichako loso chik. To king'iyo bende kaka owadwa ka osebedo ka wacho nyaka nwachaki sirkal tentiere gi structure mar gimoro ka gimoro to structure ka structure kata department ka department kata migao ka migao nigi tich monego bed ni gitimo. Samisolo osuru kata mana samiketo mafuta kata mana petrol e mtoki ntiere portion mar gino monego dhi e wach mar gero nderni. Okinyal donjo ni kori chako ng'ado msacha ni dwa gero na godo ot to ot midwa ni mondo ot man pod arito mondo gerna ni tichake kawo pesa ni gero godo ndara kama chielo. Okinyal bedo ni ing'ado msacha at the same time to miyo bende mause chiro ijuogo piny kacha cha pesa midwa gero godo chiro kaso gikone to pesa mano nego bed ni iloso na godo ot ni ema kendo kori chake kawo ni dhi gero godo chiro. Koro gimotimo ni en gima chik dwaro nikech sasa miketo ga location mar gik miluongo ni accommodation ma mixed mantiere ga gi ji mang'eny gi eki ntiere ga kaka chik dwaro ni kiketo plot maromo kamae to kanyo nyaka iketi gi miluongo ni social amenities ma naturally okonego bed kata mana insani kidhi ng'iewo lo eka 100 tichako timo subdivision kaka idwa gedo mondo mi sirkal dhi approve plan dino nyaka idhi we eka midhi kete kanisa nyaka we eka midhi kete school nyaka we eka mikete hospital to kochuno ni ine manyaki gergi. Koro magi ntiere departments kendo mag migepe mag sirkal monego bed ni biro donje magigi ko achak wadonjo ni dwa mana ng'adgi housing levy kae to ntiere kaka imayo japiny ratiche nikech itemo confuse roles to samidhi confuse roles to dhi miyo accountability ok dhi bedo to kanye ma pesa bende dhi lale to kendo kacha kadonje wach mar ariyo nikech ang'eni time bende tin kadonje wach mar ariyo king'iyo kaka housing levy onego bed ni ng'ade iwinjo ka sani owacho ni idhi mi priority mana jogo eko mantiere gi msara to kendo kichak ng'iyo statistics mar Kenya jogo matiyo ne sirkal out of sanya paro ni 150 million jok matiyo ne sirkal gin about 1 million jok matiyo ne sirkal mayudo msara from the 50 million and 1 million
Meso jok modongi gin tiere private sector. To bende jok mobedo employed Kenya kae gin about 4 or 5 million. Koro dhier nono ni to koro sirkal wacho ni o prioritize miyo jite udi. To chako dhi limite ko chako wacho ni jok midhi kuong mi udi gin mana jok man gi msara. Ngato kaka an aonge gi msara. Wan wa joma loko manual. Meso ni an koro kanyal yudo ot kwa e sirkal. Lakini sechego ko osuru tas asolo makata mana housing levy no samore nyalo yudo ni asekete pesa mang'eny moingo ng'at mayudo msara to wan koro idhi ketwa ni wan mwabro yuto bank ka jok manigi osara oseyuto. Koro gini pod en unfair nikech wach mar housing levy ni bosebedo unfair nyaka nochakre. To kapar kan tiere kama wadhi yude fairness by the time kata ka kuri ditieke nikech en gima osechun godo ji. Osedo. Udi pesa ma igero go udi mane go yudo mingadi ingado gadi ngata mondo ikwa sara. Nyane no kanyo kigero godo chwe chiro kata igero go chiro. An gima kwayo Mheshimiwa William Ruto otitije kaka rais. Eni katiba ma wantiere godo ni ben gima ber ndi. Nitie chapter moluong ni duties of the president. Otim gigo mane jo Kenya oyiere mar mondo waneka tich mar office of the president. Tire moko mang'eny modonjegi en gi waziri mar weche mag housing kata weche mag chiche mowachogi. Mago gin tije mag counties. Man be buoga gi ma rais dhi timo wach chiro. But kine giwacho ni kine kanitiere yine rido gimoro kamoro to nyaka beninte gimo miride. Omiyo omi sirikal teko institutions ma government mondo otitijgi to en kochung kaka rais kaka kuro sani jo Kenya penjre ni to ka rais oripo bedni ene motelo ne jo Kenya te kendo orito ngima mar jo Kenya to sama gik moko timre malich kama ere duond rais e weche mag abductions and killings gi weche mag confusion mantiere police service gi ere duonde. Omiyo moko mang'eny modonje gi kaka housing gi gino setere do mosego mosetim nadi manyaka ne giloso chek gi regulations eka ne I think it was a high court no rule ni okay gini nyalo dhi mbele. To you can imagine the number of advocacy makata sirikal ne timo roma gi judges roma gi jok ma ura ji threats mabende ni chiwo kata mana ne jogo matiye court. Too much work ma sometimes ok yield gimoro malongo. Weche mag kiosks gi mag these stalls gi mag chiche gi magi are devolved functions. Rais mondo yie mondo counties oti makata kingi one of the concerns mane Senate ni godo gi National Assembly gi makoro wadhi discuss milongo ni division of revenue allocation. Housing levy ni noluong kanyo. National government odonje weche mag counties ma weche mag chiche gi wan gik milongo ni county aggregation industrial parks. Moripo bedni gi tudre kana chiel gi governor. Koro ka rais ema dwa lose weche mag chiro gi weche mag kialoso stall, weche mag gero cho. Kaka kura welo kamineno ang'ia welo kabisa. Kanyo kama ne wadhi go mpira wan jo Karapul ka wan gi zonal division of sports. Awelo ne en kama ne ber dito sani koro ne kaka awelo chal. Uyie mondo governor orengo o discuss gi MCAs kaka weche mag awelo inyalo losi nikech kata gik ma price promise wa mang'eny gi kisomo budget ma sani wa discuss kata madhi mbele ni to kata mna weche mag chiche gi national government's role kacha onge. Koro konyalo yie mondo eno teach mar His Excellency the President mondo yie mondo institutions and jogo mantiere office koro mo gi jo cabinet to nyalo penjo gi deputy president kech parks gi and weche mag counties and engagement is under the office of Jalo Price. To yie mondo Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki oduok penjo go. Kodhi weche mag housing to yie mondo CECs be utigi governors gi mabang'e waziri mar housing at the national level duoko penjo go. But kodwa confuse wakama to kata jogo madwaro hero mar mondo gidonje broad based ni bende samoro wabedo confused kendo tamoa. Kamano kamotieke twak makama pok mano mar omenda mano mawuok e sirkal mamalo kadhi sirkal mar county gino sieko ka kelo wich bar kama ntiere karka ma mwakao kaka twak mungik mabendo wantiere godo karka chel to dirange yo machal nade pok mar omenda ni achako digada guko iga ka iga nyake yude ni ntiere remoro mantie governors dwarma sirkal mamalo ko kale odbura dwaroma kanya koro jok malose low counties ka gintiere odbura gin senators wach ne yoro ko kin senators kod jodbura mano maga National Assembly mago mag MPs yuarok makama tiki ne madhine no kaurume
koso formula ne mapoko yudga makare. Aparo ne yuarruok ni nochakore chon sana sana samane devolution odonjo. Kaito kanwa donje budget and appropriation bill ma 2023 ne wafaite court kabisa ma nyalo paro ni an represent senator ma Migori Eddie Okech kane gitamore ne onego bed ni wach mar pesa madhi e county ok National Assembly kende emonego bed ni deliberate to amua kaka nosebed kitime. Mamage achiel kuom gik mane ji odhawo ne nyaka Supreme Court. Kaito Supreme Court nodhi wacho ni nikech pesa ni dhi ne county, senators nyaka ne bed involved. Koro wadhoyudo ka kendo koro nikech siasa ma Kenya mana kaka Osidono wacho kae ne en gig interest. Iyudo ka samoro senator olap dhoge ndong ne governor. Mbunge bende mantie olap dhoge bende ndong ne governor. Koro ng'at kato dwaro no kel shida ne nyawadi. Koro mbunge no dwaro no yud pesa mang'eny e GCDF kae to county government obed stabbed ne pesa mondo bang'e to biro blame senator ni sama nonego bed ni timo oversight ne onge kata mana pesa mani kele county wa. Koro mae ndiye momeyo senate be nochako dhiro ni gimbe nyaka gibed involved sama pesa dhi pogne counties. Tineno kata mana ka ne ng'iyo lwenj gini nikech nokon gini mondo gidhi gitim mediation committee. Maiga mokalo aparo ni Ndindi Nyoro gini gi senator Robe Manotele. Kaito kendo ne ntiere maiga ni mabe jomoko ne otele ng'ane gini Atandi gini notele. To chairs of the budget committees. Yes, to giko ne king'iyo kaka gini ne odhi. Iyudo ka senators no ng'ado 50 million e proposal mane nigo, but MPs no yie mana medo gi 10. Maisi ni giko ne to chalo ka gima wabunge pod nigi ngufu mang'eny moingo senators to nego bedni gitemo konyo counties gi. Erokamano ahinya kaka County Governance Watch lweny ni kuneno kodhi mbele ong'iko chenro machal nade counties to mana ka penjo gad dine rumo mare kine mabiro ko sirkal ka sirkal ikomenda ka ikomenda en achiel manyaka betwak maliete kendo. Klewero kamano ka nitiere gik mang'eny kabisa to mokwongo nitiere gigi milongo ni formula kata basis of allocation of resources ma en tich momi another institution milongo ni Commission on Revenue Allocation. Yeni CRA en gimotimo en no propose formula to the Senate, but yeni technical challenge manitie ni budget ma mikadho to ikadho gi National Assembly. To kata king'iyo basis kata kakiloso formula bende nitiere interests mang'eny. Nitie jogo mawacho ni one man, one shilling, one vote, ng'eny mar ji kata services, nitie gik mang'eny manie iye kanyo. Masa moro king'iyo yor kisiasa kaka gado wacho to jogo madwa ni mondo senator madwa ni mondo bed governor bro ng'iyo ndito one population marwa kaluwore gi pesa moripo bed ni biro nwa e county romo nade. Namba 2 bende nitiere gi nyikruok mosebet e counties, particularly gi milongo ni on source revenue. Nikech most counties wa gitimo maber but podo gichope potential kata mana target ma ng'enyne waneno ka nitiere budget. Nikech ka giseloso budget mar county to budget gi ioro gi national government. Koro sama national treasury bende timo appropriation mare through gi milongo ni equitable share to nitie ka ging'iyo performance mar counties gi. To sama county kaka Siaya wacho ni gidwa ni mondo giraise kata mana 200 million for example, to bang'e yudo ka higa no rumo to ne giraise mana 80 million. Kori penye ni to 120 million changano madhi take that shortfall. Omiyo dware ni mondo counties bende wakikisha ni ginyalo enhance on source revenue margi. Number 3, of course nitiere chike bende kaka mag functions mag national government gi counties. Nitie tije mitiyo kaka mar 10 billion no mar roads maintenance levy and all that ma pod national government timo moripo bed ni bedo devolved to the counties. So miyo mago bende affect pesa michoro masami loso chikcha to gibe ging'iyo vitu kwa ground chal nadi to kaka wanyalo support national government kod counties. Ai mogik to cost of living chal mar ngima mar dhano bendo dhi malo to samoro kaka taxes bende timo bende affect pesa no nikech samoro ikete nikech wang'e ni wadhi collect pesa marom kama to ka higa oserumo to wan gi shortfalls mang'eny. Agonero kamane nya Kevin Osido kachiel koda ka gada guko weche thoth ahinya kauno chieng' tich ang'wen wadonjo e weekend madhi bedo marabora ahinya chenro pogore wuotho mako oganda nyokorongo jwang' mochomo Suba mochomo Mfangano mochomo Kanye kamoro amora midhie Nyasaye mondo rita Agonero kamano kubedo kod kiny makawuono e twak marango chal mar piny Kenya e mbako romo kiny makawuono wan ka kod jowete wa Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor ka wakelo ni chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo. Ibed kod odiochieng' makare an kanyo mawego weche thoth nyamidhi bedo kirango wana borado kendo
juma manyien ka wakelni weche mag tuke mano chieng' wuok tich. Kiny Joyce Oduor kiny tiere kae chenro mara rupiny kod mbako romo mathoth ibido kwa loso weche manyien kata kamano agoniro kamane Nyashemo Thoro ote mare wagoniro kamane owacho ni ando antiere kod ukar kanyo weche mag usuru magudi udi ni kare kabisa. Mama Pereza Adhiambo Nyasangu erokamana ahinya. Quinta Kinyo Otieno erokamana ahinya kuom ote mari. Samea Samson Simbiri erokamana ahinya kuom ote mari bende mioro kar kanyo Injin Lazaro Kanyambok maudu to masomo gemo kwa somo kiny ne warakre kod achiel kachiel. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo Kanyamkor mukeo nyaka Tisango. Orit masani med neno Ramogi TV.